Kini un kaka joma kedo ni ratiro mar oganda. Yes. Be usepare wach mar referendum through gima dongere luongo ni popular initiative mano dwaro mar kweth mathoth. Nikech nitie katibo yienu kaka jopiny. Ni wan waseng'iyo gini wakoni gima koro nyaka tim, chik nyaka loki. Presidential system ok odwar, counties ok odwar, women rep ok odwar, koso wadwaro kama, koso wadwaro kama. Be useparo wa? Magombekni ma are ongoing, ing'eni ma movement ma is growing organically. Ing'en movement ni no ko chakre kod wach mar finance bill. No chakre kod dhano bet kod ng'ur kuom tend William Ruto. To ng'ur ni kelo late. To late ni koko bedo taken care of, dhano wacho ni why you work, but what can we do? So the first agenda item mane koro ochwanyo wago sindan mokwongo nen chunwa kod finance bill. Tuchito komiwa chunwa kod finance bill, school fees omedo malo kabisa. Andalo manati University of Nairobi ninyalo dhi bilos kod dean being say ni this is my background konya naseloso kod dawa dala gima kama idhikel to ndiko barua titere department tidhi class to ng'usini penj to kebetimo nyaka chul school fees to penj no bende kochopo tibedi wo mawiya ler to neno background wacho ni hakikisha next semester umelipa fees. Sani the University of Nairobi or any other university fees nika ng'iso ni koro somo mamalo oweni the few nyaka wakombo our education system. Iwachi mi wacho ni waparo gik mang'eny manyalo loko piny. Kendo that rieko no is not a reserve of the young people. Wan gi jok mabende konyo waparo. In achiel kuomgi. Semi penja penjo no giso ni konya paro. Gimwatemo wacho ni waseneno gimoro mbele kacha kendo waseng'eno bwana ni kado luor. Waseneno luor. Emomiyo ncha wamor ka even the political class owinjore mondo wa fix IBC. IBC no kwase ide in place. Woda nyango. Nyasaye mong'eyo gima dhi timre mbele ka. To joma penjo ratiro ni ng'eni gimoro achiel ma nyaka timre ka iwacho ga ni isegweno to iseogwa. Yes. Nitiere joma wacho ni seche ma koro ng'anyo nitiere to wandgi kethore. Adieri makende ni polise monego beni ritogi. Yes. To gimbe giwacho ni aero polis tero sirem moko rito wa. Yes. Debe ni onge ng'anyo ni. To joma undu ma donjo biro ketho wanda onge. Mago jomung'iso nang'o. Nikech gin gima gineno koro en ni giyudo late nikech ng'anyo manitiere pile ka pile joma undu donjo iye polis bende ok okonyogi. If I may respond, mokwongo en watimo mos ni jogo mosel bet kod lal iwech anon puonja kod ohala. Mama na ne uso mena gng'or emopuonjago. Adhi Gambira boys achako Ugenya kamoro ni Nyaharwa awuok adhi Ambira mana go hala nyaka UN kakae. Jokma ohandgi orochore no wach ng'anyo watimo mos. To wano wabende watemo giluongo ni self reflection and postmortem. Mondo wan wawegi wabende wabedie kod mechanisms, internal mechanisms. Mwanyalo identify go wakoche kane omiyo kasani through the machineries ma wan go. Watemo mondo wa identify wakoche ma infiltrate ng'anyo ma mekwa. Otherwise, however, okwanyalo weyo luoko piny no watch ywak mawuok 1 2 3 wabiro mitigate gido kizungu wabiro mitigate issue mar wakoche madondi ng'anyo wa to wabiro pod endelea the kod ng'anyo kod other tactics necessary mondo waluok piny ni mondo nyithiwa ama nyikwawa ama jok mabiro biro oyudie Kenya man gi ber kendo man gi mor kendo madhano heshimiana. Yes. Ka koro wati